Juang. Jatend piny Kenya William Ruto koro medo kwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo were kod ng'anyo kendo chiwo thuolo ne komiti matayo twak e kind piny owacho kod Azimio kaka yor kelo kwe e piny Kenya. Ruto ne oloso e kinde manyo bago nyasi mar oganda jo-Islam mar Iftar e par jot mare ma jatend piny Kenya bure Nairobi. Ne oyango ni ka en bedo machiegni kod Raila Odinga kende ema nyalo kelo kwe kod achiel mar oganda jo Kenya oikore mar luonge ni owadgi nyadipar. Ruto okoni ng'anyo osekelo lal mar ngima kod mwandu koluwo ni piny owacho mare oikore mar tiyo kod jotelo duto ma ok odewo duond buche magiwuoke. Olero ni ting' maduong' magin godo en neno ni Kenya obedo kod kwe kendo jopiny oyudo dongruok. Tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya ndio tuweze kushughulikia mambo ya muhimu. Tupange uchumi, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuzalishe nafasi ya ajira, tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage na mambo yale mengine yote ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya. Niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hiyo kiwango. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike, mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Aya, joneno wa